Jotelo mawuok e alwora ma Nyanza kotelne kod komishona mar Imbo Flora Muroa kod jalup gavana ma Kisumu Lakta Matthew Sowili oyango ber ma kambi nyuo kuong KBL kelo ahinya to ichuogo thuolo mag tije ne rowere kod bero yore ohala e alwora ma Nyanza. Magi giyango e kinde mane kambi nyuo kuong ma Kisumu Breweries KBL hingo higni 20 magisebedo ka ginyuo kuong mar Senator Keg. Kambi no masani tiyo kod riekni machon kod lony manyasani nyuo kuong puoyo kenge ma osegoyo e jodongruok mar ohala kod pur e alworago. Kambi no lero ni kwan jopur matiyo kod KBL alwora ma Nyanza osemedore nyaka 45,000 kowuok 30,000. Governor, thank you so much, Daktari. We're excited that we've been able to enable lives, to empower lives, and to empower communities with this fantastic partnership between us and the government of Kenya. One of the commitments that we have given the county government is that we're going to increase the number of farmers that we work with for our sorghum production, and you know, you never know, because of the demand that is growing, we may even expand our facility here. Ang'eyo ni bedo ni nyuoyo kong'oni ka osemiyo kaunti ma Kisumu oyudo konyruok malach ahinya. Nitie jowasani makoro pidho bel kata sorghum, nitie sorghum ma white, nitie bende ma red, ma kisepidho tikelo ka tinyiewo. Nitie jowa bende ma timo transport, ma bende yudo ohala ka. You know, our region has faced the challenge of consumption of illicit brews, and this partnership will help us and it will go a long way in eradicating illicit liquor.